Amosi kendo nokwe jawinjo mar Ramogi TV machiegni weche manyien makagi kacha odhiambo masani kapok wachako wawinjane mago mawamiyo pek. Ji ang'wen owito ngimagi bang' jayalo moro mar kanisa mar Good News International chunogi kod tweyo gi rio kech Malindi. Bad migao mochune pith mar rech oyango ni chido mar nam ema jimbotho mar rech mipidho e dhowath madunga Kisumu. That anybody who stands in between the government and dealing with this menace must give way. Jalup jatend migao Rigathi Gachagua omedo siemo jogo mapingo chenro mar kedo gi kuong' ma ok opuodhi e alwora ma masawa ma Kenya. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Ji ang'wen owito ngimagi e gwenge ma Malindi e kaunti ma Kilifi e kinde mane giyudo thieth bang' rem gago kuom kinde buora. Chik manomigi kod jadolo moro mawachore nosebedo kalando yie malalo oganda jogwengego. Jadolo no moyangi kaka Paul Makeni Mthenge osebedo kapuonjo jodago ni gitweyo ni mondo migi twe magichwe gi wito ngimagi. Ni to kotimore kamano to gibiro romo gi Yesu Kristo, puonj modhi ataro gi yie ma Jo-Kristo. Lydia Okeyo miyo wathoth e kinde mobila bendo yaw nonro e wi tho ma jomoko mitudo kod chike mag jadolo no. Etesendo bila Malango Mbaya, Malindi sub-county e county ma Kilifi. Jago moro mong'ere kaka Karume Fondo nochopo goyo report bang' winjo maling'ling moko ni jadolo moro e gwenge Malango Mbaya osebedo koketo ganda moko gi puonj ma ok owinjore. Jayalo no mar kanisa mar Good News International Church moyangi kaka Mackenzie Mthenge osebedo kapuonjo ganda ni kagitweyo nyaka tho to gibiro romo gi jawar, puonj modhi ataro mar yie mar Jo-Kristo. Hii ni dini potovu. Hii ni dini ambayo inawaangamiza wananchi. Tunaomba serikali ichukue hatua. Raundi hii Pastor Mackenzie amefika, imekuwa too much. Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula kwa maana waliambiwa Yesu karibu kuja. Yesu hakutuambia akiwa karibu kuja tukatae kula. Bang' yudo report makama, obila tesendo bila Malango Mbaya no chaka pedha mar ng'adiera mar wachno. Information received is that the people there were being starved after being radicalized by a certain member of a church who told them that their work in this world is done and that they are waiting for, they should die and go and see their creator. Achiel kachiel ne gilimo moko kuom miere manie gweng'no kama ne girome gi ji modhuro mosebedo ka ok chiem kuom ndalo buora. Moko nonyong'ore ka moko to ne pod nigi teko madhi mbele gi lamo ka giwacho ni girito thogi mondo mi girom gi jawar. Wengine ambao wamekuwa rescued tayari wako pale hospitali wanaendelea kupata matibabu. So tuko hapa na families zenye ziko na watu wao ambao wengine hawajapatikana na wale ambao wamefika hapa wengi pia hawajakuwa identified. Kaluwore gi chal margi, obila noluongo lakteche mondo mi okony resogi kama ji ang'wen kuomgi nowito ngimagi. Wirani bor mar piny ne ok oyienegi chopo e od thieth. Ji 11 orwaki e od thieth kama moko adek to ngimagi ni e kind Nakuru Gasumbi. We were able to rescue about 15 people, and among the 15 people 4 died as we are proceeding to hospital because the area is very vast and vehicles could not get to where they are. So as we are trying to get them to where the transport was, 4 succumbed. Obila medo timo nonro wi tho mar ji makwan gi dirom 31 ma osewito ngimagi kendo oiki e bungu ma Shakahola ka wachore ni gibende ne gitweyo ne chiemo nyaka tho. The information at hand is that there are more people who are believed to be in the bush, and we are still in the course of investigations to go and see, to verify how true that is. There must be some legal redress to be done because we cannot just leave him like that. Kata kamano, chopo e bur mawachore no ikie ji bura otamore kaluwore gi chal mar alwora no. Mimi na imani gavana akikasirika hii biashara itakwisha hii ya Mackenzie. So nataka nimuulize gavana wangu kwa heshima, kwa unyenyekevu. Mheshimiwa, jitokeze, watu wako wanaisha kwa ajili ya huyu jamaa, kuwapa imani ambazo ni potofu.
Jayalo Mackenzie Ntenge maina chiche burano nosendigi obila e kinde mokalo ka itude gi tho mar nyithindo ariyo manotho kech. Kata kamano, dono we thuolo kod rambun mar siling 10,000 ka nonro ne dhi mbele. Jokedo ne ratiro mag oganda koro dwaro mondo kaw okang' mar chik ne jadolono ka ringre ji 4 go notere kar kano ringre joma otho ma Malindi sub-county kama girito e bero. Lydia Okeyo, Ramogi TV. E weche mamoko ni duol mochung' ne timo nonro mag pi kod yore mag kilwa e nembe ma pacho ka Kemfri oyango ni chido kod lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi ema nokelo midhiero mar tho rech e dho wath Madunga ka Kemfri nyokawo pi alwora mar rech nothoeno kendo timo nonro mar yango gima nyokelo tho mar rech buora. Duoko mar nonro oyango ni nok mar muya ema nomiyo rech go tho. Jotim nonro ma Kemfri lero ni chilo kod chuodho nokwako gogni kendo wiyo rech. Dhungruok mar rech e gogo ma ipidho e rech bende ne ojimbo midhiero no. Ikwayo jopith rech mondo ti kanyakla kod jolony e chenro mag pidho rech e nam Lolwe. Gie kinde no jolony weche mag pith rech ogolo ote maluwo tho kaluwore gi tho mar rech e nam Lolwe. Winjane kaka ne giloso. You'll also see that when we went to get samples, there was also dead and floating mollusks, snails which were floating, showing that also from the bottom the oxygen levels were very low, which led to the death of the snails. Let me call them snails, we call them mollusks. Also, the cage placement was not in areas as we recommend as a Kenya Marine and also as Fisheries, State Department of Fisheries, Blue Economy and Fisheries, and also Kenya Fisheries Service. We recommend cages to be put for the small cage farmers around 6 meters to 10 meters. This gives a clearance of about 2 meters from the bottom of the cage and the bottom of the water of the lake. It gives water circulation, it gives aeration. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo siem ne jogo mapingo chenro makedo kod kong'o ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji. Gachagua nolero ni piny owacho ikore mar tiyo gi yore duto e tieko kuong' masani nuro jodak e gwenge ma masawa ma Kenya. Bende nogolo siem na apisa mag arita kuom kawo asoya kendo miyo wang'gi ne ohala mar kuong' ma ok opuodhigo. Jalup jatend piny nowuoyo e kinde mar romo gi jotelo mag siasa kod apisa mag arita kowuok e kauntis ma masawa ma Kenya e romo manobagi Nyeri. Romo makamano keto okenge makare mibiro tigo e tieko nyuok kuong' kod usogi ne jo masawa ma Kenya. Where I sit, whatever we can do to save the next generation, we have a responsibility. Whatever our police officers must do, they must do to save the next generation. And once we agree on what to do, it must be done. And the president is very clear. He's very clear. As of this morning, he has given me very clear instructions that I must tell you that anybody who stands in between the government and dealing with this menace must give way. Must give way. So as an OCS, you must know, from now, it's not business as usual. Toko adonje siasa mag twak en ni Gavana Masia James Orengo olero ni kweth mar Azimio biro dok e ng'anyo kaluwore ni gichung' mar jo Kenya Kwanza magisekawo e wi twak migeno e kindgi kod riwruok mar Azimio One Kenya Alliance. Orengo mero ni twak nyaka chan e yo makare kendo jokanyo nyaka luw yo makare mabiro neno ni twak ok olwar kapok jotelo yudo duoko ne jopiny. I believe that time has come within this week for President Ruto and Kenya Kwanza to come clear
on these issues that have been put on the table. I think we've got a good team. They are a sober-minded team, and I do not think they will play sideshows if the concrete agenda on the table will be the ones which we are going to discuss with the side opposite. And I, for one, if I truly speak from the bottom of my heart, the Kenya Kwanza team, they do not have any good faith at all. They have no good faith at all. They may be taking us for a ride. And these measures that have been taken by Raila Amolo Odinga to go back to the people through beginning today and having a Komkunji on Sunday will be a reminder that they cannot take us for granted and they cannot take Kenyans for a ride. Apisa mag riwruoge mag jochiw thieth e kaunti ma Machakos ochiwo notis mar ndalo 7 ne piny owacho mondo mi ochul jochiw thieth duto osara mondo mi gichiw thieth ne jopiny. Kane otelnegi kod jakom riwruok mar jochiw thieth KMPDU ma Ugwe Dr. Charles Okumu, apisago jiwo piny owacho mondo owe deko osara mar jochiw thieth, gino makelo ng'ikruok e migawo mar thieth e kauntis mopogore opogore. Okumu bende nolero ni jochiw thieth e kauntis 3 mag Machakos, Makueni gi Kitui pok ochulo osara ka kauntis moko to oseyudo. Bende olero ni jochiw thieth kale mapek gino maduoko piny weche mag thieth. So we are asking the national government to kindly and with immediate effect release money to the counties, and for those counties like Murang'a, Nyandarua, which have not paid our colleagues, to kindly do so. So for the national government, taxes have been collected, kindly release money to the counties so that our governors and our employers can be able to pay us. We shall be asking those members to withdraw their services in the various hospitals, those doctors, those other healthcare workers, to withdraw their services, and generally all the county government workers in those counties that have not paid. We want to ask the national government to quickly disband these funds to the counties so that even those counties that are not as lucky as, let us say, in Machakos county that have consistently been able to pay these salaries, those workers are paid salaries so that in 7 days they are able to continue with their work. Jod bura manie kamati mar somo osundo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu e wi chenro makeo taulo mag ria e sikunde. Jod bura moko lero ni taulogo pok ochopo e sikunde moko chakre higa 2020. Fuok medore e kinde ma nonro yango ni 65% mag jok manyiri gi jok mamine ok nyal ng'iewo taulo mag ria, kata 42% pok notiyo gi taulo mag ria mowinjore. Do you have a feedback mechanism for the distribution of pads? Because I can assure you in my constituency, Lugari, in Kakamega County, the last time pads were seen and they were getting 4 packets was in 2020, actually just before the corona closure. I would like to know if the distribution that you are talking about is for the year 2021-2022, because we have not received anything for the financial year 2021-2022. Are disputed based on the enrollment of girls in grade 6, 7, and 8 in each school, as provided by the county directors of education in all our 47 counties. After the procuring process is done, sanitary towels are disputed between the months of February and March every year, with 9 packets provided for each of the 9 running months. Kaluwore gi kech gi oro ma pod medo kwako gwenge ma Kinango e kaunti ma Kwale, tend wath ma Mombasa KPA nochwalo chiem kony to chutho n'oganda jo-Islam ma sani dhi nyime kod tweyo e nyasi mar Ramadhan. Jakom board mar KPA Benjamin Tayari manotelo ne chenrono mar pogo chiemo koni en ayanga n'oganda mathoth pod kech onuro kaluwore gi oro mapek e gwengego. Tend wath ma Mombasa noketo thenge siling milion 3 mar keyo chiemo n'oganda jo-Islam motweyo e kauntis mag Mombasa, Kwale kod Lamu.
hata mmeona pia rais mwenyewe jana alikuwa akipatiana iftar. Pia sisi kama KPA tumesema ni lazima pia tusaidie ama tuunge mkono rais vile ambavyo ametuambia tuweze kusaidia. Na kama mnavyojua sehemu hii iko na ukame sana. Kwa hivyo kama wananchi wamefunga na hakuna chakula inakuwa ni hali ngumu sana. Ndio maana tumechagua hii sehemu kwa sababu ya ule ukame ambao uko hapa na wananchi hawajimudu. Hii chakula inshallah taala itawasaidia familia ambao hali zao ni ngumu. Tuna makundi hapa ya wajane, tuna makundi ya walemavu, tuna makundi ya waathiriwa, kuna makundi ya wakongwe na watu ambao kwamba wenye uhitaji kila aina ya uhitaji. Nen mormar mar kelo ni weche manyien maga kagi kacha gimora mora man gi chakruok nyaka bed gi giko mare. Parni odwa mar ka weche manyien polodich mokalo kendo waiko ni mago mabro kelo ni koromo saa 1 e chenro mar ang'ich welo to gi saa 3 e chenro mago imore. Gie sani yena monda goni oriti nyinga Milton Ochieng Awuor bed godhiambo mokwe.